Eric Omolo ochako chenro mar chiero yawo mane odinore higni mathoth machien e gwenge ma Pala e kar chung' od bura ma Homa Bay Town mar tieko nok mar pi e alworano. Yawono mong'ere ni Pundo Kubonyo ne odinore higni mohingo 10 mokalo kendo osemiyo jopiny manie alworano bedo gi pek mar yudo pi machiegni kodgi ka koro chenro mar chiero kendo yawo yawono madhi muonyo milion 10 keto geno kuom jopiny. Yawono biro bedo ka konyo familia mohingo 2600 e gwenge mag Ndori, Pala, Nyau kod Gem Komolo. MCA ma alworano Eric Omolo gi apisas mawuok Shofco ne otelo e chenro mar chako ayanga kunyo yawono. Ok gi jogo manyalo kelo mwandu kaka jogo man gi chuny mar konyo oganda. Kaka kawuono wan gi group no kata organization mar Shofco mochung' kodwa e konyo jo Homa Bay East Ward ka mondo mayud pi maler. Ma koro ok pi Shofco, ma pi jo Homa Bay East Ward, ma pi jo Pala. Koro ma gin ema girito kendgi. Pod chenro mang'eny ma Sofco biro go, akwayo mana community man around kae ni wa embrace Sofco, wa embrace change, wa embrace unity mondo dongruok obedie. Project biro konyowa ne jogo mapidho alot, jogo mosebedo ka thagore e weche mag dhok, gi jogo mosebedo ka thagore e weche mag pi. Ne wawinjo matek sawa sawa nikech ne wawuok ka gi dhok kwadhi manyo pi mana Nyamauro.